Mara kamano jaera mar Lulu TV agoni kondu mokalo kaka na nyisi mesomar ka weche manyien mabiro dhi studio mar ang'wen mondo wadhi nyime kod kuku mar wach tindo makawuono wadwa rango weche gweko mag alwora kata environment kadwa wadwa ng'iyo ni to en ang'o motenore kod wach mar kero rech kawuok e pinje ma oko kabiro e gwengewa mag Luo Nyanza to dwa rango ni to ginango ni monyalo timo mondo rech bende kik rum e nembewa mag Lake Victoria. Ma ndiye wach madwa twake achiel kachiel otindo makawuono mondo wakonyi kaka jalupo kamoro mondo wentie mondo wakonyo ganda duto mawuok Nyanza wang'iyo ni weche mag uso rech ema bende chulo ne jomoko school fees ma indi bende ema jomoko chamo e kinde ka kinde. Ama kelo ni chenro nieri an Jeff Lombaka rwaki e studio. Erokamano. Moso ganda maneno Lulu TV nyisigi nyingi alo paro negi county ni mondo wadhi nyime kod twak otieno kawuono. Erokamano Jeff, en hawi maber kendo en ng'wono mar Nyasaye wachako wanenore e odiechieng' ma kawuono e studio marwa mar Lolwe. Nyinga iluongo ni Victor Ochieng. Aparo ni ma endi en biro na mar adek e studio ni kochakore higa mokalo. Jowa kata ogandawa osebedo kaneno studio ni kachiel kod kata studio mamoko to wasebedo ko wuoyo kodgi e weche mag rito alwora kachiel kod weche mag ng'iyo na alwora ni kare. Wach mokwongo mar kelo rech koa oko, aparo ni e higa mokalo kane wantiere interview e station wanieri to na wacho ne ji ni kaluwore kaka ji oseketho alwora kaka alwora marwa chalo gi ngima wachalo to nenore ni wabiro omo kata rech Turkana. Mano ne wache diere. To sani koro ineno katimore. To mano ineno katimore nikech jowa pod nokodhi oneno gini to wan kaka jok mabet olony kuom tijni ne wasenene nikech sama nam okethore to nyiso ni rech nyaka a to ka recho a to jok manitiere along nam Lolwe to gi jok mago ala nyaka hinyre nikech nyiso ni rech dhi bedo nengo rech dhi bedo malo nikech jolupo dhi yude mabor. To pollution ni ikelo gi industries manitie moluoro nam Lolwe. To nam Lolwe wang'eyo ni gima miyo volume mar pi kata ng'eny mar pi bedo en ni kanitiere water tower kata forest makelo koth. To nyiso ni ka pi molil mawuok e industries donje nam to pi tin to rech nyaka tho kata nyaka ringi nikech pi molil ng'eny inlet ng'eny dan pi manitiere. Ichalo ng'at mokao pi matin to kete olaw to olaw dhi ketho. Koro ma emomiyo rech cha odhi moringo molal momiyo jogeki thuolo mar donjo mondo kel rech nogandawa Kisumo kanyo kata onagi asero. Erokamano nya Victor wijo kai wacho ni ma ndi en wach mane wacha dieri chien ko sanda kana pare an bende paro ni wacho ni ka wadhi nyime kod trends ma watiyo godo sani e yo mar nam to kata rech biro ringo. Koro nyiso ne to wach ni Victor en wach ma inyalo konyo nadi jolupo mawuok Luo Nyanza ng'eyo ni oganda mathoth mawuok e alwora mar Luo Nyanza gidak kod rech nikech ma ndi economic activity ma bende konyo oganda chulo kod fees oganda chame kendo oganda odak kode. Ka koro wadhi nyime en ang'o monego watim mondo waneni adieri rech ok ringonwa mondo mikik waywagi ni rech wuok e pinje maoko kendo michaki use gwenge wa kai. Erokamano Jeff, mokwongo nyaka wawuo gi jo ala matimo ala along Kisumu, Siaya, Homa Bay to gi Migori to gi jok mabende neighboring kodwa. Nyaka wawuo kodgi mondo gin bende gidhi ging'e ni to ere kaka inyalo konyo wachni nikech gin kaka jo ohala gin ginyalo neno ni rech mikawo kowuok okono miyogi pesa to gidhi ging'iyo jabathe ni to ng'at makoro en okoloko ohala to nolupo en to dhi yuto nang'o. Mar ariyo jolupo bende nyaka wawuogo mondo seche magitimo lupo kata ka gigolo rech yude to tek to giuse nengo maber nikech adieri mar wach rech ne nengo ne rach dala nikech dala kucho nengo ne idho miwuoro kichamo rech achiel talufu to Nairobi ka in galufu to uchamo rech adek ji adek muwa makoro un jomoromo. Manyiso ni Nyanza nengo rech teke moloyo Nairobi ka. Nyanza nengo rech teke moloyo Nairobi ka. To chal kagima Nairobi ka en ohala mano osechakore chon to nenore ni rech moa Nyanza ema ne ji penjo mang'eny kata sani kidhi e supermarket ibiro neno kondiki ibiro neno kondiki ni Lake Turkana ma ndio kama
tiwinjo ka jikoni mimi nataka Lake Victoria nikech giseng'e ni ma Lake Victoria no is the best fish maber kuom dhano. Koro gidhi gi kala ma gidhi nyaka Kisumu, koro gidhi keto no rech no Kisumu. Koro sama giketo rech no Kisumu to nyiso ni jolupo maluwo rech e nam dhi bedo ni koro onge gi tich, wegi yiedhi onge gi tich, jouso bende ema koro yudo pesa, to wan koro wadong' ni wan consumers. Ing'ena consumer en gimo yudo onge, en gimo chamo dhi e iye to nindo. Koro kata mana uso ni kidhi ng'iyo joma uso gino into bulk, kidhi yudo ka jowa thine, joluo thin nikech waonge uweso mar kele into tons kaka joka kele. Koro gima wadwaro mondo watim kaka oganda kata kaka community en ni jok matimo ohala kuonde mitime ohala wawuogo ruodhi onego wuog kodgi mondo onyis ji kuma piny oae kendo piny dhiye, nikech kama koro wachopo kama koro wachalo ka gima wa sense danger. Nikech sama koro ang' rech oko ikelo to une ma un gi rech no, to mano nyiso ni jogo osedhi oneno kama koro nego bende wuoche kama idiyo godo. Gima wadwaro ni mondo watim nam cha wan kaka oganda ka wadhi wawe piny owacho ni piny owacho biro timo kata ng'o. Onego wadhi wuogi counties mamagwa 4 mantiere gi governors 4 gi senators gi wajumbe te nyaka county reps gi chiefs mondo wangi kaka namno wanyalo kawo namno kendo wawegi. Kech nam ok en mar sirikal, nam en marwa nikech sirikal nobiro to yudo nam to yudo ka jowa manodake. Koro wan wawegi wan mwakungo keto input marwa, then sirikal biro donje ka wan wawegi wasedhi mwariwore mwawacho ni namni nyaka warite mondo rech oduogi, mondo pi oduogi, mondo jok makelo rech okaw rech gi duok kuma gigole. Pero ko nya Victor, to gima bende adwa penjo ni to jolupo ma wan godo nikech adieri anyalo paro ni un kaka jok ma ong'iyo kod weche mag preservation of environment, aparo ni bende kata kopo ni walupo to nitiere kinde moro monego bende wawe nam thuolo mondo rech ochako nyuolre. Iparo ni wan kaka joluo bindi bende wan bende wasilupo ameng'a ma ok waweyo thuolo moro ni oyo we sani eri bende rech onyuolre matin eka wachak walupo, so walupo kinde ka kinde. Aparo ni lupo nitiere maber, lupo nitie kaka oket into phases. Ing'ene king'iyo to jowa osebedo ka lupa tholi. Pile mana chiwo to gidhi na. En lupa nyamonge. To aparo ni kaka jodwaro ng'eyo nikech kaka an kata jowa mang'eny wan nadongo kana timo dwaro. Ka udwar e bath got koni to wik machielo ok udwar e bath got kech lego kuma noringo dhi ne gidar kuma nugolo giano. Koro miyo gi time mondo gichak giduogi kuma ne gi ae. Koro miyo gi kata mana 1 month koko chako udwar kuma ne udwar. But jolupo to gisebedo ka gionge gi mpangilio margi malupo. Gilupo kamoro achiel iga dhi loko. Koro giwe rech ka nyuolre kanyo kech rech ng'eni nyuolre, for example kaka omena ringi group. Koro yudo ka omena ni iluwe kamoro achiel ma gidhi ng'eni ka is a danger zone. Koro giringo. Koro ka gichak gidok kendo kata mana yo remba bende giyudo ka dhano kamano. Ka gichak gidhi koro yudo ka. Koro yudo ka jolupo okodhi oketo utaratibu maber mar luwo rech. To onego bed ni giketo structure margi mar luwo rech ni ka jogi eki ochungo lupo to joka ka gin gi jo bathe konchiel lupa nikech rech go chal ka gima kendo dok konchiel. Ka lupo sori to kama sori ochungi to joma be ka dugu kindu gi lupa nikech rech koro nitie kanyo. To kochungu bath nam konchiel to nam konchiel dhi adhiya mbele. Koro mage maparo ni gin gik ma county to ge sirikal marito weche mag lupo ong'inwa mondo wayud kaka wadhi. Erokamano nya Victor, mane rawinyo maber. Pokanyo ka inyisa wach mar awinyo ka jo lupo bende iwacho oganda bende wacho ni nitiere chemicals ma itiyo godo. Kang'e ni to gin chemicals machalo ni samoro kilupo to fishing nets mitiyo godo. Samoro ikete chemicals moko mondo ywa rech mapiyo. Iparo ni chemicals iki bende nitiere ka ginyalo chocho pi marwa mabedo koro miyo rech gi ki dhi to thono. Maoge no achiel kuom gik makelo pollution nam. Nikech once ne gimoro nitie miluongo na chemical. A chemical en gima react. To kata in kimwonyo yath kata kitiyo gi yath ma ok winjre gi dendi to nyaka ang' yud ko react. To rech en gima Nyasaye nochweyo, rech ok thiedhi. Rech en kaka nochwe no ok thiedhe, en gi yadhe e dendi ma yo mimake go noseketi ni aidha make go low kata make gi net net mamake nitiere, en gima osepim moketi. Koro jok madhi timo lupo gi net mar suna mage joma hinyowa nikech net cha oket mondo neg suna
kendo magidhi gi net mar suna cha minindo godo ting'eni net mar suna cha ogoye yath ma ka suna obiro gore to tho nyaka rech bende kango gore nyaka tho kar oganda okumre gi net gi magiloko to dong' aparo ni net mar lupo nitie koso en mar nindo cha net mar lupo nitie to ka wasewuotho ka wasetimo nonro mar sama owuotho waneno kaka iywaye to ng'ato tuwe net ariyo ng'ato tuwe net ma kawaida to samoro nikech yuto bende net bende ochako tuch koro chako keto net mar ninde toke maka rech matin okalo to okalo nedeni to chako jowe gi net cha koro ulupo gi net ariyo to jolony noketo net ma nitie kiwango mar rech momako tiende ging'e ni seche milupo to rech maduong' ibro mako to rech matin bro kalo mondo iwe koro jowa gin gidole te chiegni gidwa kata dek ni ka matin okoko gine kokalo rech machielo miluongo ni fulu kokalo ned mbuta to kama omake to komeno kale to mar adek mako mena koro yudo ka koro ji nigi chandruok ka indi kuom jolupo koro jolupo gi gine magi chalo ka gimoro pok gibedo gi management maber e yor luwo rech kamano awinjo maber awinjo kiwacho ni net mar nindo chande bende oganda watinde oloke ka omigi ni mondo giti godo mondo geng' tuo mar malaria to en bende itere inami wacho ni magi gin chemicals ma bende miyo koro rech kosewinjo chemicals gi to nego gi kata girumo. Victor wach ma bende wiyana nyalo wil godo tapare en ni chien kocha chande kata inageno ni senge wasewito oganda wa mathoth miwuoro e nam jolupo mano ka oganda moko madirom adek no otho jumbe moko mokalo kocha kalore gi weche mag lupo weche mag life jacket gi une jok mochung' ne alwora sama ji dhi lupo to gi jok miting'e yegi wach life jacket en pek mane muketo kai mondo ne joma donje nam kae ne yie to weche mag lalo ngima e yo moro matin ni ng'ato ne ok nigi life jacket ng'ato kia machine mare odhi okwame iyo e nam magi wabiro tieko nam kaparo ni last time mane ji adek olalo ngima gi jothumbe be notho ne county no wacho ni gidwaro mondo mi gibed gi piny owacho maduong' mondo gine kaka jok mawuothe nam nikech mokwongo joma wuothe nam ng'ato en koseng'iewo yie to dhi oketo onge insurance onge cover moro amora then mar ariyo ng'ato ng'iewo yie no timo godo luwo rech to chako dhi oloke iye kacha oting'o godo ji tineni safety manyalo bedo kacha chande life jacket ok onyal bedo godo nikech en mare no register for luwo rech koro yudo kochako dhi oloke to dhi okete mar gine mar ting'o passenger to nyiso ni koloke mar ting'o passenger to nyaka odhi onyis piny owacho ni agira ni aloke kuom luwo rech to kora kele ting'o passenger koro gik moko duto madwarore gini jackets goeko and gik manyalo konyo ji sama yie okelo problem gen magi koro piny owacho dhi miye mar ariyo piny owacho onego bed ni miyo jok mantie gi yie e nam kaka giketo TLB okang'e ni TLB okang'e kata ni e nam but waseluwo moyudo ni TLB onge nam en gima ne ringa thuli but kaluwore gi mane county ma Siaya nyalo paro na neno clip no matin kaluwore gi county ma Siaya noketo nowacho ni sani giseketo kendo gilalore matut ahinya mondo ng'ata moketo yie nam nyaka piny owacho ng'e mondo olu masharti moketi mondo korko ket pi ginena ero kamano nya Victor wacho ne maindi museme wasewito oganda chino goja imbende agero ni seneno weche machalo kama oganda wasewito ngimagi en gima late miwuoro ka oganda ka ng'ato wuok ni odhi mondo many chiemo to sama manyo chiemo no ero en bende ngimane chwe malal. Victor wach madwani mondo iwuoe kapok watiyo kod no pio neno ka wach mong'ere kaka sex for fish maindi en ni nitiere jolupo ma oketo ne joma neno ka wach nyeri chano mondo gin mine ma onge kod nyalo ka gidhi lupo kacha chande to gionge kod nets gi gionge kod yie to koro ka gidwaro rech tinyiso gi ni in nikech koro idwaro rech tionge gi gigi anan kod yie wadware mondo walok ringruok koro en sex for fish nyisa ni wach nieri en wach machalo nade to osekelo chandruok machalo nade to wanyalo tieke nade. Ero kamano Jeff ikelo wach malich miwuoro nikech wach mar matimore e dho nembe kod nyithindo matindo gi mine bende modong' machuo gi bende samoro ne osenindo
en chan. To chan ni ng'at maluwo rech ok nyal golo chan. Sama ng'ato dhi dwaro kony kuom wadgi e dho nam, nikech nam en gir public. Yes. To ing'eyo ni ma endi en chi liel ten gi nyithindo. To in bende modhi iri no, ing'eyo maber ni ajali to owadwa cha bende nyocho nindo. To owadwa ma nyocho nindo no bende ing'eyo tinde ok pandi. Pando no ema osehinyowa. Wach moro ni nowuok e chira norumo. Nikech wach moro kia ni chik luo timang'o mano norumo nikech tho biro mokalo chik. Koro tho biro oyiecho nyaka ng'oa, nyaka fence modonjo. Ng'ato madhi wuoyo gi madam ni kata madam ni dhi wuoyo godo, ong'eyo maber ni ma to jaod ng'ane to jaod ng'ane bwana ni nonindo ne watiyo kode kaendi. Koro yudo ka ong'eyo ni madam ni onge gi income. Koro kawe to chako dhi oloke to obedo kode achiel mondo ang' omiye rech moko ariyo adek kata gik moko mondo odhi gi chiro. Aparo ni mano en gima kondem kendo ok odwar gine dho nam kabisa. Nikech kata sani kidhi tiyudo ka beaches moko lor because of that. Kidhi ng'iyo beaches matiyo to beaches matin. Then ohala matimore kacha bende tin. Bende onge nikech rech go onge. Koro wach mar kao terruok gi wach mar rech ni wadwaro ni community odonje strongly mondo condemn wachno, nikech miyo ji dong' kiye, piny dong' nono, chandruok be bedo mang'eny. Nikech seche ma wang' ng'ato tho, ng'at machielo bende tho, dhako cha bende tho, nyathi bende tho e dala achiel, to mano chandruok maduong' mapok odwaro ne. Koro mano en gima onego bed ni wabedo gi puonjruok matut ahinya. And one was a come up, we are coming up with the program more they godo on the ground, especially the nam makorwa koni. Oma Bay koni. Mondo wachal ka gimo we are going to take people to workshop. Mondo ginge ni sex for fish ok nyal mi fish at all. To dhi medo ni chandu. Kech ng'at makoro kao ng'at ma awido ma jaode otho. En ng'at makata nyathini onyalo kao. Onyalo kao. Because onge leny. Ka nyathi odhi kucho to miyo rech mokariyo otede mokariyo kata nyambo ta umathin. To next time koro yudo ka koro nyathi we school, nyathi koro ni adho nam ka. Koro dar mondo serikal especially mar county administration ong'e wach ni matut. Mondo nyithindo dogi school, mondo mine mawaweyo, mine mag liete kata maok ma chuogi osenindo. Obed ni koro gi feel ni they are part of the community ginyalo dak. Erokamano nga Victor. Joka ikelo wach noro maber kendo wacho ni en wach mabende osemiyo olor biches mopogore opogore. Ma indi gino weche mabende nyayo tuo mana kaka wacho ni sani yero onge gima wuondo oganda wa ni chira. Wach mar wuondo ng'ato ni chira onge. Tuo mantie. Iro wacho ni en gima lit moro kidhi ti wuondo ng'ato ni ami rech mondo wa lokre kod weche mag ringruok mago eko gin Victor Jod Bura Magwa. Nano ka juma mokalo chande gi juma mokalo toke koja chande ka wach rech ni rino wuok ni gole China ne giwuok oko gi wuoyo matek. Iparo ne gin nochuno mana nyaka ginindi magiriti marech chak donjo e pacho kae kawuok koka giwuok koso ne obene measures gi giseka magocho ni oyo joluo Nyanza wakaura chiel ariyo adek nikech kwadhi kamato wabro donje na. Erokamano Jeff. Jod Bura Magwa no wayiero kendo wahero. Kendo wahero ge nikech waneno kaka gi chandore kodwa e od bura kaachiel gi kaka ineno kaka piny wachalo sani. Gin kama very narrow. Nikech jowa ma jood butwa ka ng'ato wacho gimoro kata maber tiwinjo ka koro dhano eko el ma koro kata ikiani koro gima ng'ani owacho ni ema nyalo miyo jomoko wuok kamano. But onge wach nikech wan waseng'eyo tielo mwago e pawni. Koro ok chandwa nikech waseng'eyo ni tielo mwago is a midfield. Ng'ama go midfield ing'eni en ng'ama wang'e neno nyaka jagol. Koro kata ng'ato wuoyo kuom jowa to waseneno. Nyoti neno kane wach mar mera no okel to jomalo kanogo koko. Nogo aga koko kabisa. To ginego koko nikech nolor negi chiro mar mera. To wan to chich mbota to kolor, pe chich rech okolor wane mokelnwa. Koro gima nyalo wacho ne jotendwa ma jood bura ni gikelnwa wach matangible. Wan warito mondo gikelnwa wach ni ma endi kaka nitie joka kande kelo rech kata okel. Nikech gin ok nyalo wacho ni negi kia. En gima already ne ging'eyo. To girito ma gini donji kor ka gichako go koko. To go koko bende ok rach nikech ka ine bungu to nyaka go koko ka gimoro di.
gima nyalo nyiso jowa ma jood buchwa manitiere e od bura kamoro amora ma gintie, kamoro amora obed mbunge makanye, wariwre gini kaka oganda nikech gini hinyowa. Odhi hinyo from Migori nyaka Oyoma piny. Kech wane ma watimo ga lupo Turkana dakiter to Turkana bende recha ae dakiter ang'o momiyo wane ma gikelonwa godo. Koro wan warito mondo jood bura obi okelnwa gima giwacho nikech aparo ni en gima sani gi discuss e parliament mondo ging'i kaka gibro time, but awakwayo ni mondo giringe kode piyo piyo giyomb godo koth mondo gikelnwa report ni ma endi report mwabiro godo mondo wane kaka oganda ni koro waa kanye to wachiko kanye ge wachni nikech gine mwaritogi. Waritogi nikech wan wawegi wambe wan gi rech mwambe wadwaro kumwatere rechgo kata githin to ka githin ahinya to kare giwe wachamgi nikech kata wambe we are consumers wanyalo chamo all along wasebedo ka wachamogi. Ok ochuno ni nyaka golwa man oko koka wacham. Wambe wanyalo chamo mamagwa to ka ging'eny to gimanywe chiro oko mondo water kech wan gi mumi, wan gi kamongo, wan go koko. Donge chichni ma oko be chame mako. They are there. Ok ochuno ni ngege kende ma mondo ter. No, okoko be wanyalo tero oko gi mumi gi kamongo mondo joko wach ni ok gicham. Tang'o momiyo wane ma koro gikelo no mano. Koro wadwaro mondo jood bura omanywe chiro mar uso rech oko. Kech wane motere oko. Wane oko kobiro no. Ok ni wane ma gikelo no rech. Ok wadwar. Erokamano ahinya. Victor Agoni erokamano duong' ahinya kuom chopo. Ageno ni mano ero en wach maler. Wach ni kaka mar jalony ne oganda ma jolupo nyaka wachnegi ni to in kaka jalony weche mag environment inyalo nyiso gi nade kaito kapok itieko bede nyaka idhi nyiso ni to chenro mag pidho yiende mabende ne wacho na chenro jachane ni ibro bedo godo to molo e county ma Homa Bay mondo omed kelo koth ne oganda wa med bedo kod chiemo dhi nade. Erokamano. O chenro ma wan godo mar forest and conservation wasewuotho godo maber ma nyaka ne wachak program ni aparo ni wantiere gi jowa ma ntiere on the ground ma in Homa Bay. Kodera aparo ni Kodera forest sani wasepidho yien tielo 50,000 ma wasepidho ma aparo ni ong'ete gi nitie on the ground ma sani onego wapidhe yien kuwuok Miteti kokalo Magungu kadhi nyaka Dol Kodera. And last year yien mano ng'adnegi ni yien 2,700 to 700 nokethore nikech tuo marach nodonje mano ok nyal kelo gimoro maber koro nochuno ni ji nochwakogi to yien 2,000 to nolos bao kendo nokonyo ji. Koro samo wueni ei Kodera waplan pidho yien tielo 1,100 ma mano dhi wuok Magungu to dhi nyaka Dol Kodera malo. To sani we are working on Miteti to kia Miteti tibiro nyaka malo kamiluongo ni wang'ie muska Ombek. Kanye masani wantiere. And Homa Bay County as a whole ung'eyo ni wantiere gi stations adek mag forest kech wantiere gi Kodera to wantiere gi Wire to wan gi Homa Hills. And Homa Hills wasetudore gi jowa mantie kacha matare CBOs wasechako manyo jo CBO mantiere Homa Bay ma Homa Hills wasetudore gi Kakdimu, Kanam, Kokoth Kating gi Kata gi Kanjira. Koro jogi eke mwadhi gidhi form CFA ka wasise form CFA to gidhi tudore gi jo forest service ka gisetudore gi forest service to ntiere pesa kata ntie funds moko mag konyruok mathin ma sirikal nyalo miyogi mondo pidhi yien e Homa Hills. Nikech Homa Hills ani program mantie en pidho yien e got achiel iluongo ni got Odiao. Odiao nitiere mpango sani monego bed ni pidhe yien. Koro yien ni ka wapidhe to ema dhi miyo volume mar pi dok dhi dok e nam nikech pi odok piny kabisa e nam ma rech go ringo te. To danger mwaneno sani siwage opong'o nam moingo pi pi molil. Siwage ng'eny moingo pi maler. Koro gimo miluongo ni fresh water koro onge. But nitie measures mwaketo en mani pod wamanyo yore mang'eny nikech en gima duong'. To kapok sirikal odonje gimoro to community themselves ema chako nikech kata chon sirikal ne onge yien mondo gimbe gikaw yath kuomwa nikech aparo ni wanti gi best herbs. Africa nigi herbs mabeyo than kata joka. To wan wawegi wan watong'o gi. Ng'ato tong'o nyaka yien mar ndalo adek. You don't understand. 3 months to setong'o yien.
to yien ema kelo gini. Koro emomiyo mondo mi wadak ngima maber, wabed gi yamo maber mwanyalo yweyo, mondo wayud gima wawene nyithindwa, nyaka wapidh yien. Sani watemo winjore gi sirikal mag forest mondo kata ka nitiere kama idhi pidhe yien, for example kaka koro Homa Hills idhi pidhe yien agot odiao, to wadwaro mondo ke bring community in, ma kipidho yien ewi got, to e dala ka dala bende nyaka migi seedlings moko matin mondo gipidhi, mondo boost mane ewi got, kech got kende ok nyal miyo ji oyud koth. Koro bedo ni gweng' te koth nitie. Mogik, king'iyo koth moyudo kaka jo South Nyanza, Homa Bay and part of Migori gi Kisumu, wadepend kuom koth ma Kisii, to gi part of Migori. To kidhi ng'iyo population ma jomodak, sani population ni malo, and ka population ni malo, to koth magidhi yudo tin. Koro yudo ka koth, gweng' ma yudo koth en mana part of Kisii, Kodera ni matin, ma wan kolwar piny korwa koni, to lwar mana ka girgine. Nyakach to koyudo koth to koro gilamalama Nyasaye, nikech Nyakach bende depend kuom koth moa Ilang'o, to gi part of Waloya matin. To uneno kaka koro piny chalo. Sani ng'ama nyalo loso nwa thurwa onge. Wan kende mwaloso. Erokamano nya Victor winyi maber ka maindi yotino makawuono notwaga kachiel weche mag alwora, itemo wacho weche yien, wacho ni yien e gima kelo yath, yien yeri bende makelo pi maler madok e nam, mamiyo koro rech bedo. Iwacho ni sani eri namwa opong' kod pi mochido, omiyo pigni eki koro bende miyo rech ok yud ka gin kod environment maber kata alwora makare maginyalo dakie, momiyo oganda bende ywak ni rech bende lal e nam mar Victoria. Goni erokamano duong' ahinya kuom chopo e studio wa. Go riti ne oganda wa maneno Lolwe. En uriti ahinya kuom oganda wa mane nenowa e TV Lolwe. Gima nyalo nyisou en mana ni sikuru kuneno Lolwe, to gweng' bende uriti, nam bende uriti, to wan kanyakla e go lweny ni. Erokamano ahinya. Mano ero ne en Kuku mar Wach ka okelo Lolwe TV kod Anje Fulo Mbaka.